anga ntiere ka kod Dr. James Nyikal. Wadong' dakika matin apart watieko. Kama intiere odiochieng' ma kawuono. Wacho ni ate launching higa ka higa iyawo gimoro manyien kata kiyawo gima noseyaw chon kata wacho ni ikele yo moro manyien to bende ok en manyien nikech nosekonwa gi kinde machon. Mana kaka ichwale ne jopiny. Oganda mantiere kod riyo mar yudo thieth ma ogonyore ma ka gidhi kata kiwacho ni gol 20 bob inyiewo go book e counter kata mondo mi ichak thieth. Ok owach kanyo ni oyo ma to koro dhi bedo kadhi kanye. Owacho ni ero ka UHC ntiere karka kata buk cha onego miage nono. Gik moko timo onego bed ntiere karka. Yore ma counties ma kaluo onego bed ni tiyo godo kanyachiel. Ntiere romo mane ubedo godo mana dwe mokalo. Kanyo kane untiere jood bura ma wuok e county ma Kisumu. Mano kauntiere buo Nairobi karka. Ere kaka unyalo tiyo machiegni kod sirkande wa mani counties ma odhi nyaka jood bura mamoko mantiere counties mamoko mondo mi uchwala ne chenro mar UHC mano kowuok e sirkal mamalo karidore nyaka e sirkande mag counties mondo mi onene dieri chenro mag thieth ochopo ne jowa mapiny mana ka watieko. Joneno ka owacho weche ariyo. Achiel owacho ni sirkal dwaro mna pesa. Onge gima biro timre. Ji oikre ni chudo kuonde thieth. Machielo wacho ni ka sirkal oyie mondo thiedhi ji to wegi mondo gitim kaka ginyalo. Donge mano ber. Mano nyiso gima timore. Nitie joma oseneno ni gigo osenuo oserwak manyien higa ni okele higa machielo okele to gimoro achiel emiwacho. Miyo chunygi ong'aw ni gigi wacha to ok bitimore. To nitie bende mane mang'eny ji mani gi geno ni ka sirkal oyie ni timo gimoro sirkal mondo tim. Miyo jopiny pod oyie. Ji ariyogo ema dwani mondo gimoro amora mitimo mondo kel jogi. Ng'ama chunye ong'anyo noseneno mang'eny ni oneka gimoro koro timore. Ng'ama oyie ni gimoro nyalo timore ni oneka gimoro timore mondo yiene ni odhigo mbele mondo jopiny obed gi paro achiel ni gik mitimo gitimore. Iwacho ni nyocha waromo kwang'iyo wach mar UHC. Mane wawacho cha ni wang'iyo wach mar primary health care molo kaka jonyamrerwa dhi tiyo. Kyo jonyamrerwa ema nigi ji e mier nyaka e udi. To ginyalo konyo. Gino ne wandike higa 2004 gi Professor Kaseje gi Miriam Were. 3 of us. Ema wandike community strategy. En ni jonyamrerwa go ikaw gi e gweng' gin jomodak e gweng' tidhi migi training. Chon nyocha ok chulgi koro sani idwa ni mondo ochulgi. Timiyo gi training ginyiso ji kaka ji dak. En gima katiyo to nyalo tiyo maber. Unyiso kaka ji dak ka tuoche moko nitie mathindo thindo to nyalo ng'ado ni rieko. To ng'ado ni rieko ko bende ni training moseyudo. Titude gi jogo manie dispensary kata health center mako neno gimoro moneno ni ma ohinga to maringi dhi tim kama kikiriti maringi tim kama kata nyalo ipenjo ni aneno gimoro kama ginyalo konyo. Mane moch wawinjore nikech ka en piny kanyo to dwaro ni tudruok mondo bedie gi josiasa ke josiasa ema golo ga ji oko igimidwa tim kendo gin magimiyo ji jopiny winjo gik moko miyo mano nyalo timre kaka no wawache no wabiro romo kendo mondo wane kaka dong watudre. To wach duong' mowuok kae nitie wach kanyo chokel sirkal mapiny gi sirkal mamalo wach mar devolution. Adiera gima daktari wacho nitie tudruok pok obet maber. Gima sirkal mamalo timo kaka koro sani ka koro idhi rwak wach manyien ma Ruto dhi rwako ni to nego bed ni jo county nikech thieth to dhi bet e county kata itimo ang'o thieth ni ang'o e county. Governors bende onego bedie nikech gin ma gidhi neno ni be yath nitiere be pesa nitie be jotich nitiere bende kuonde mithiethe nitiere kata wayiere malo kumwa koni dhi tim to gino gidonje mano gima dhi timre dhi onge. Tudruok kind sirkal mamalo gi mamwalo pod rach. Nitie gima noketi monego tudgi to gino bende ok ti Intergovernmental Relations Technical Committee. Governors bende chako keto gimoro ni the Secretariat of the Council of Governors. Gik mokariyo gi ok giwinjore gimiyo tudruok onge. Iwacho gigi malo to kaka wang' okadho dhi otimre piny kopogore. Nikech chon mane kane ndalo mane wane tich sirkal ne achiel gimwa wacho malo kaka DMS
idhi time piny nyaka ng'ama pincha. Sani kiwacho gimoro malo nyaka japiny riti mowinji ni to gavana to wacho ang'o, president tero wacho kamano, gavana to wacho ang'o. Ka duond gavana opogore gi duond president, jotich biro kia gima mondo gitim. Kanyo nyalo chendo. Nyalo bedo ni kanyo mantiere ohinga kata gima e Kenya ka kanyo nitiere ohinga, ok en e wach mathieth kende. Kata idhi agriculture, kata idhi pi, en gimoro achiel no. Ineno ni kuond mamoko governors moko tiyo maber, to kuond mamoko to kine tich. Ang'o momiyo? Nikech onge laini achiel magiluwo. Ka nitie laini achiel magitudore magimo wach mwalo, moro ka moro dhi timo. To ineno ka gik moko kata moro ni chien to giluwo yo gidhi. To mae tineno moko pogre apoga, ma moro timo mare, miyo gik moko ok timre. To miyo gigi nyalore e Clevers. Ana yuago mana kama yuago nitie. Ok en pesa. Pesa nitie. No, en chano tich. Governance, chano tich. To gi mibadhi. Gik moko ariyo. Ka tich ok ochan maber, to mibadhi donje. To mibadhi ok nyal we tich chande maber. Kati bed gi pesa, kati bed gi kundi thieth, kati bed gi yath, kati bed gi jotich. Gima biro timre onge. To e kinde ma daktari ne ntiere kata kaka DMS, bedo kata jagoro mongirore, bende weche mag mibadhi gi bende ne nitie, koso gik manyien mibadhi nitie, to donga koni, nitie bende gima seneno. Mibadhi nitie, to ng'amotelo kamoro ka chunye dwaro ni gik moko timore. Kijatelo tinyalo duoko mibadhi piny. Ok inyal tieke, tinyalo duoke piny. Anie achiel mang'eyo miduoko go mibadhi piny kijatelo. Yie bet kech. Pes mibadhi kik donji lweti. Joma itelo ne kik neni kichamo. Nikech gin be gibiro chamo. Kisechako chamo. To ka ging'e ni jatelo ok dwar gino, bwana gino, ka jatelo winjo, biro timo ang'o? Biro dhawnu. To ka in emi chiemo kendo gin magikelo ni tikawo, koro gidhi gote. To ka ging'eyo maler ni kik jatelo winji, kik gino timore. Miyo kitelo to chunyi dwa telo ni ji, to gik moko biro timore. Nikech pesa nitie. Ka in gi jo kitelo, kata kaka ne director of medical services, doctors gi, nurses gi, clinical officers gi, nyaka ing'e ni gin e jotiji ma ka giwinj maber to tiji ok bi timre. Ichalo ng'ama ndiko japidi to go japidi to wuok dhi tich, nyaka ang' opam nyathi bang'i. So kitelo gima wan watimo, nikech ndalo cha ne wan gi thuolo. Thung' maneno tinde jomotelo thung' go gi kaka directors kata gibed aneno mana ka githung' bok awinj kata ka giloso. Wan ne kitimo gimoro kusewinjru gi PS gi minister to president osefungo lwedo. Atiyo higni 8 makanwang'o simo mowuok State House makona na dhi atim gini. Penja mana ni gini timre nadi, tidhi tiwacho. Gimichuni kikoni gini ok ber, tineno ka president koni ka ber, ka ok ber to time uru kaka uneno ni ber. Upenjo ni PS gi minister, ire director ni. Nikech director e wuon migawo. Ka en minister of health, director emong'e health. PS gi minister konyo director tich. Gimiye teko mondo tim ang'o? Mondo ti. Nikech PS gi ministers gi chal, inyagol health titere agriculture. Inyagol to director mar agriculture ok nyal gol mondo dhi be director mar health. So miyo kanyo bende no ka tudruok nitie, jomolony okomi thuolo mondo ti. Mibadhi bende kwane kichiko tir. Kichike tir, gibiro ti. Koni ni nadagi gik moko actually ariyo. Pesa manikelo manyiewo net na koni an jine laro makuni okadwar pesa, kela u net. Pesa manyiewo kote, na kuni jilaro pesa ka okadwar pesa, kauru ya tukelna. So nitie kaka inyalo timgi magigi timre. E kinde mimanyo jolony mondo gigi ochopi, watieko chenro, sa oseromo kanyo, na achiel romo sa 2:30 ka watieko.